Arwakeni machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng Awuor. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi oyango ni piny Kenya sani en achiel kuom pinje mosengirore kaka pinje minyalo ketie mwandu, ka obende oyango ni piny Kenya ni kod migawo mar doho ma oserieyo kit kaka iyalo buche gino majiwo chuny joket mwandu. Mudavadi ne owuoyo e kinde mano bago romo gi welo manowuok e pinje maoko manoya e bengi mar Stanbic Bank kotelnegi kod jatend jotije magi Thomas B. Songo, kama bende nomedo wacho ni chike ma pachoka ochiwo thuolo makare ma joket mwandu. Bende noyango ni piny Kenya biro bago romo mar ariyo mar keto mwandu moriwo pinje ma ya e Afrika ma ugwe kod pinje manie milambo mar Afrika kod romo moriwo piny Ufaransa gi Afrika ma bende ibiro bagie dwe mar abich higani. We are pro-private sector, strongly so. And we would like to see the growth of businesses where investors find Kenya the right place. So we've been dedicating as much time as possible and policy orientation towards achieving this objective. We are perhaps the most liberal economy in the region. We also are working hard to build an environment that is pro-business. We have a strong judiciary, a judiciary that does not hesitate to sanction even the government on any issue, so to speak. So we are dealing with perhaps an environment where the institutional framework is quite robust. Our constitution, which was attained through a referendum in 2010, also places a lot of demands on the government in terms of governance, accountability, even the need to make sure that procedure is very, very important.